Thuol onge goke nyatieng'. Otiyo gi nyatieng' mar diemo jatend piny William Ruto ka ong'ise ni onge gimisetimo kendo en ok oluoro ng'ato ang'ata. Ojachir. Jomadongo, mae magombo ni wachak godo okinyi ma kawuono. ODM e kind ODM gi jatend piny masani, ng'ama dwaro wadgi moloyo? James Orengo wacho ni en jatend piny ema dwaro ODM moloyo kaka ODM dware. Ipenja. Adwa ni Aneno king'iya. ng'iya Ochumi acho matir. adwa ni kete rachungi. Ochumi acho matir. Erokamano. VOJ mokwongo en puoch gi pak ne chama mar ODM kuom bago budho mar tipo manye gibago e boma ma Mombasa to gi ma Kilifi mar ng'iyo ni to kuom higni 20 gisewuotho nade to kendo higni mabiro gibiro wuotho nade. Ahinya ahinya to ne jogo manye obetie aput manye chano chenro ni. Jakom mar party Gladys Wanga, party leader Dr. Oburu Oginga to gi ofise mamoko. Nikech keto budho aina ni ok yot. Ok yot. To inyalo paro ni en gino manosechan to en budho manigeno ni ogai mar ODM ma osenindo Raila Amolo Odinga nonego bedie. To nikech Nyasaye notimo kaka berne, koro Raila Odinga nyo onge. Koro en budho manyochan ka pod gin gi rem, pod gin gi lit. To kata kamano nye giketo budho maratipo ma johera mag ODM nyoyuoro karomgi. Aparo ni kawuono gokinyi ang' dwa notime audit. Ni to joma nodhi bende giseduogo te koso moko pod odong'. To kama odong' to agenda gi en mane? Koso jodera nolal kodgi. Mombasa kanyo koni kuingia di harusi kutoka ni matanga. Wuok tek ga. Koro mano bende nyaka ang' party ng'e ni to ji te manyodhi odok. Nono to ji biro ywak negi mang'eny e kor gwenge. Visa o expire. Ni to ng'ane nowuoro Mombasa to koro pok oduogo en jumbe 3. To ng'ato koni pod en Mombasa e weche mag party. Koro mano nyaka ging'e. But penjo mipenjo ber, VOJ, ni to kaluwore gi kaka gavana ma Siaya noloso kind ODM to gi William Ruto. Ng'ama dwaro jowadgi? VOJ, jogi dwarore te. Siasa en kisera. Ma ng'ato ka ng'ato wacho ni an an gi ma, in in gi ma, to gima wadwaro cha, wayude nang'o? So ok aparie ni gavana ma Siaya James Orengo ne ni kare mar wacho ni Ruto needs ODM. ODM needs Ruto. ODM needs anybody nikech sani gima ODM wacho kawinjo kaka jotendgi loso en ni giwacho ni gibiro loso sirikal manyien kata bedie e kwethno mabiro loso sirikal. Manyiso ni ng'ata ng'ata manyalo konyo gi chopo kanyo en ng'ama gidwaro. Ruto bende nikech en jatend piny masani to odwaro term mar 2. Obende odwaro ang'o? ODM. So ok inyal chung' kamoro tiwacho ni ng'ato dware nyawadgi moloyo. Jogi dwarore te. Nikech mano e kit siasa. Emomiyo ineno kata ka Rigathi Gachagua to gi Kalonzo Musyoka to gi Eugene Wamalwa to gi joma moko bende go mbaka nikech gidwarore. Gimanyo telo mar ang'o? Mar piny Kenya. Emomiyo William Ruto bende ni mana kare mar manyo ODM to jo ODM bende ni mana kare mar manyo William Ruto nikech ka gineno ni mano e ngas mabiro miyo gi kom tend piny Kenya mayot. To mano ok ema gikawo nikech party mar siasa gi ok losgi mar go mbaka to gi madho chae to gi juice to gi sikonj. Asto ang' idhi dala. Iloso party kidwa manyo godo tend piny. Mano e the ultimate goal. Ni duond bura moro amora mochak e piny Kenya ka, kopogore gi moko michako ga mag nominations mwang'egi. Moko bende nitie mag loso pesa michako ndalo ma nominations kokayo, to koro gin gin agina iyudo kaka dho ka jo ODM kae ma gibetie ni ng'ama gino ochwanyo to an gi party. Mago mago loso pesa. Lakini duond bura kaka mar ODM. Gimomiyo nolose higni 20